Wadhi nyime ka wayudo kanyo ni jodak e kaunti neno ma Turkana nyaka gie sani koro ginyalo nyiero tok kambi moro manyien mar kunyo mo ne wuok kendo chiwo negi sir mar chiemo. Sir mar chiemo no ochiw ne ute manyalo romo kanyo eko 4,500. Okelnegi chiemo mopogore opogore. Maendi biro tok oro mager kaachiel kod kech maliyo mosebedo kokwako pinjego eko kata gwengego mayudore e hoho mar okak mar piny Kenya mosebedo koneno thuolo malach tok rem chwe koth e gwengego eko makono. Unga ya ugali gunia 500, mahindi gunia 500, maharagwe gunia 500 na uji mix gunia 500. Wananchi wengi wataajiriwa hapa. Tutapata miundo misingi ikimarika. Mambo ya maji itapatikana kwa urahisi ya kutumia kwa mifugo na kutumia kwa majumbani. Kwa hivyo tumeshukuru kabisa, ni asante. Tunasema hao wakubwa wale wako hapo mbele yetu wabarikiwe na wazidi kukua na hiyo moyo ya kutukumbuka.